Kama Jojo okelo madonjo mamit kabisa ni bedo ni ng'ato somo nyaka klas 12 ok tami dhi gohala. En mani bedo skul no mang'eny no endi medi rieko makor kata kidhi gohala tigoye gi angul mopogore, nikech sama in kanyo mana kaka owachi iwuoyo gi ji, interact gi ji, ting'eni wach mar somo ni endi ok en na somo mar buk kende, to Nyasaye bende nochwewa ni wiwa dongo kaka wamedo dongo. Matiende ni that the developmental stages mag nyathi. Sama koro in between higni 14 nyaka 18 midhi tiyo kata klas 12, tiyudo ka wiyi be medo dongo kendo obuongoni be medo tegno, kendo iyudo ka gik misomo mi interact godo kaendi dhi konyi maka koro ya kanyo to kata kidhi gohala tiyudo kigohala manyalo pogore matin gi ng'ama ne ok otemo kata mana. Nikech ohala be kidhi goyo tidwa ni iyud pesa, pesa be kidhi loso to nitie kaka idwa ni pang kaka idwa ni ti kode kaka idwa ni time. Mano somo ema kelo. Omiyo jonyuol owe kata kodwa tero nyathi e training, owe nyathi otiek klas 12, kosetieko 12 koro nyalo decide kaka odwa timo kode. Ok marwa ni kende, mane kaka en e pinje mangima. Mane miyudo ka iluongo ni compulsory basic education. Matieni en gima ng'ato onego bed ni bedo godo eka dhi miyi rieko moro minyalo kaka idak godo e piny. Kod idhi e ohala, kod idhi e somo mamalo, kod gimoro amora midhi timo, kod idhi mana e pur. Pur mano dhi bedo very important. Weche thoth